Omondi, Ramogi TV. Tend County Machakos oyango muoch mar Nyaldiema kendo chungo ohala mar hono chiemo jumbe ariyo mabiro e yor gayo landruok mar tuono. Kane oloso osiptal maduong' mar Machakos level 5, jatend migawo mar thieth Daniel Yumbwa ne oyango muoch mar tuono e kar od thieth ma Machakos kod skund Machakos kod skund jogo manigi ng'ol ma Machakos. Bende ne owacho ni jochiw thieth ne ochopo kuondego mapiyo keto okenge mag gayo landruok. Yumbwa ne omedo ni chik mar chungo ohala mar hono chiemo biro konyo gayo landruok mar tuono, ka bende ne okwayo jodak mondo rit ler. Bende ne okwayo jodak ma kaunti no mondo chwal lipot mag ng'ata ng'ata manyalo bedo gi ranyisi mar tuono. Mabetio nanondwa kitumi keu sibitali iwito kishekana awawasu ne maboa tuambie twena awau ikomi no mwe one patient is in critical condition. Cholera outbreak started from GK prison and the school for the deaf. We have since sent our officers to those two institutions, and they are working together with the management to ensure that the situation is brought under control. That we have sufficient medical supplies within the health institutions at their areas, but if there is any which has challenges, please do contact us and we shall provide a solution. I hereby wish to invoke Public Health Act and ban food hawking in Machakos County outlets within the counties, sub-counties within the next 2 weeks. We shall review the process